loso South Rift region mane wacha achiel nogo noindo kowacho ni geno nitie ni samoro pek man ngima bro dok chien kowacho ni achiel kuom chiemo jo Kenya geno mokalo kuon sani kila ariyo mar nyaduka mar jopuonje ni mos jopuonje chamo mimogo ni dunga ni mok jopuonje yande en siling 215 sani kidhi kuonde mag nyiepo en siling 140 kuonde moko 130 kuonde moko nyaka siling 120 en ni ke mane ji nobedo godo maber koso gin mana chenro ma sirikal oketo kowacho ni achiel kuomgi en wach mar mbolea ma nengo ogonyore mano omiyo jopur noketo maino mar weche mag pur higa mokalo ma sani koro bando nitiere. Victor oting'o weche mathoth nie e wachni to ka jatend piny lose to wiyo kwil kaka wawacho pile ni jatend piny en jasiasa koro jasiasa kinde duto ing'iyo gima tin minyalo yudo minyalo kete lweti ma sirikandi otimo kata obed mana gavana ema ogero chiro moro kata chiro no ji onge e iye to kodhi to nyako siem negi ni uneno chiro ne kacha kata chiro no ok ti koro mane kaka josiasa gin omiyo ka gimoro iluongo ni capital political capital giminyalo siemo ne jopiny omiyo jatend piny ne kare ka nengo mogo oduogo piny to nyako siem gi ni donge uneno ka nengo mogo ni neni malo ne 210 mchigni 260 to koro oduogo ku mano entiere kare nengo mauta bende Victor en adier ni nengo modok piny nikech kata mana sani king'iyo kawuono boma kae yore otwere Victor yore otwere ma samoro kanje ne ok ing'iyo ne ichiew to nitie kanje ne ichiew saa 11 to biro chuno ni ichiew saa 10 nikech nengo ne odok piny koro magi gin gik ma nenore ratiro mak mana ni gima chielo ma Nyarawila wacho en ni nitiere factors matenore gi gigi mamiyo nengo piny ni mamiyo nengo gigi dok piny aparo ni gima sirikand William Ruto timo en ni for the first time kata kuom kinde mokwongo gikwang'o yie kaluwore gi kuma yamo dhiye jok ma lupo e nam biro nyisi ni kidwa lupo kata kidwa kwang'o yie odhiambo ting'iyo to yamo dhi komane o samane ncha ne sirikal ni odonje telo ncha ne gikwang'o yie ka gichomore gi yamo tir koro ing'eni ne ok ging'iyo to yamo uto ka dok komane koro ing'eni ka gitemo mondo ne gikwang' yie ni to nitiere kaka yamo ncha ne dhiro yie gi ni mak mani sani koro gitemo William Ruto otemo ng'iyo to yamo uto ka doko ma koro orito godhiambo ka yamo chalo gima futo ka dhi mwalo to oloko yie koro ing'eni yamo kowne yie apani itemo winjo gima wacho nitie kaka yamo kowne yie mak mana ni yamo ni katero yie to nyaka ibed motang' ogima ber nikech koro ing'eni omiyo itiyo gi teko matin titang' nikech inyalo poko kowo yie modhi ogo e gengni ma yie odhi e gengni kata yamo wegi be nyalo medo loko yie no koro magi gin achiel kuom factors ming'iyo achiel kuom gi en ni wach stabilization mar dollar ni ng'eni chien kata ncha ne ji paro ni samoro nyalo bedo gimoro ma enena kuom thuolo machuok kata onyalo bedo gimoro ma lwet dhano moro ni e iye mamiyo samoro nyalo biro ruombore piny lakini waneno ka koro sani jumbe ariyo ineno ka pod en piny kendo omedo dok piny koro gima biro ng'iyo nikech king'iyo kiloso gi jok motimo weche mag economics to biro nyisi ni gima duong' mamiyo dola nyalo dhi malo kata dhi piny en balance mabedo e gige mwandu mwakawo to gi mwandu mwatero oko koro ok apar ni nitiere kaka kwan mwandu mwatero oko medore ni koro king'iyo sani ok bidwango ni Kenya koro tero mwandu mathoth oko maloyo mwandu mwa ng'iewo nikech sama wanyiewo mwandu ting'eni wanyiewo mwandu gi e dola wachulo gi dola koro ok apar ni mano mit osedhi mana chich mi neno Nyarawila wacho ni kata jok mancha no omo mwandu chien kacha gi dola kanyocha ni malo tini sani koro giuso mwandu gi e nengo mar lal koro aparo ni en gik ma olosi e yo makare kata en gik ma kaluwore kaka odhi gi yamo no mano okelo no obiro dhi mondo mi nitie kama koro gini biro dhi goyo maber mar ariyo Victor dong ing'e ni yamo ne mano igoyego kaka jatelo gi opposition ni dola ni malo nengo mar mo ni malo koro yamo ni neno ka gima okonye mano e political capital ma wawacho cha na dier kati dagi to kizungu wacho ni you have to give it to William Ruto nyaka imiye nikech sirikande mantiere telo to dier mangima ni gima jopiny dwa neno ni ngima pek mar ngima odok piny mano gima ji dwa neno pek mar ngima kanyo kimule nengo mafuta cha kata odoko ni nyocha no mede chiegni gi 40 modhi malo to koro ng'wenye ga ng'wen
no oduoke ga 7. Abiriyo. Koro wageno mana kaka nosewacho kani imede ga mang'eny lakini koro ki induse to koro iduoke kidam. Wageno ni ka kor mar lwasi mar ohala odhi maber to samoro bi oduog nyaka 150 kata nyaka 170 nikech ikuongo ing'iyo ni to kuma koro dhi ng'e ni josiasa riek Victor. Joma wegi manotere malo kae ma koro duoge piny. Gin gi wegi mane gitere malo. Gin gi wegi mane ging'awo pek mar gima piny kaluwore gi weche mamoko. To Victor, mogik ma is very important en ni japiny ma winjo wa sani ma iko puothe sama wawuoyeni madwaro komo. Japiny ma winjo wa sani mantiere dala gi nyathi manoriembi. Kisama wawuoyeni jopuonj oketo nyithindo e kor to okechgi. Janyuol ni to winjo ni beg pesa ni ofukune. Nikech ok ji te man gi geche bende mikete ndara. To ang'eyo ni ji te tiyo gi geche kata ng'at monge gi gache moriembo to ng'at ma idho matatu kowuok Ugis moidho matatu mako kata ng'ama dhi omo omena mondo duogo usi. Nengo mar wuoth be odok piny. Nikech kinde duto yudo ka jo matatu sama omednegi ni matin ni to giseba nengo malo. To kata nengo mafuta koro duogo piny to iwinjo kaka ni yawo Ugis nyaka Kisumo kichulo $500 pod koro ok gibiduoke piny. Koro mapano onego bed ni sirkal ng'iyo ni implementation mar gini mondo mi japiny onwang' kaka yudo fumo. Nyithindo madok sikul sani ibilor sikunde iyudo ka nengo kaka ne gikawe gitere malo cha kacha ema jonyuol pod dhi tiyo godo. Koro magi momiyo ineno ndalo Moi mane pod gik moko ne okta gi kaka chiro en ni yudo ka ni yoro ga ji mang'iyo ni to nengo mafuta ko wach ni en $70 to bo bedo implemented mak mana ni sani koro tinde wae kanyo ma wantiere e free market mabedo influence gi demand and supply gi kaka gik moko ni e chiro momiyo ng'ato nyalo uso rabonde kako bora ni ene motudore e kodi mak mana ni gima japiny penjo wa sani manyaka wayiere ka ni japiny mantiere Kibuye sani, japiny mantiere Nyalenda kata mantiere kamora mora ma intiere kata mantiere Rawila kama wawueni uyoma kacha penjore ni to nengo manyocha no nyiewo godo kibrit cha ema pod onyiewe godo sani. Achiel kuom gik manyaka wang'e ni bende ok ji te machamo moko fuku mana kaka iwinje wache cha. Ntiere jok ma pod chamo arega. Tarega ni ema ji mang'eny chamo. Arega no be mirego gi DSL. Arega no be wacho cha. Arega no be mirego gi DSL. Koro kaka ka ok en DSL to en sitima to sitima cha be nitie nengo mar fuel ma niga kwan migo gi jo Kenya Power. Yes. Mondo mi ok ji te bende matiyo gi dola no. Mak mana ni kidhi Isili kacha kidhi nyiewo nanga ti ibiro winjo ka oriako ni dola imepanda. Ni kimora mora nyaka kama ne dola ok donje. Iko ni dola. Koro sani ma dola dok piny ni. Obi biro winjo dhok ni kikoni ni dola koro duogo piny. Nikech gigi te ka ok giduoge ngima dhano ma winjo pek mar ngima sama wawuoyeni. Gima chielo maparo ni onego bed ni sirkal timo nikech ang'eni giwinjowa en ni mondo mi kopogore gi ma to gichak ging'iye nengo mar somo. Nengo mar somo nikech Victor Juma ma wantiere ni kamora mora mani wuothe to nyithindo ni e yo, nyithindo ni e kor. Omenda mar somo mineno ka sirkal bi koro chulo kama ndas. Gioro ne jopuonj omenda monego bed ni yoro mar capitation giore kama ndas mi chuno jopuonj madongo mag sikunde gi ni nyaka nyithindo bedie yo. Koro kama jonyuol nyalo yudo fungruok nyaka ikone gin migepe mage ma komul e sekta ni tiwinjo ka ng'at mawuoyo no winje fung ka kamano to jogo wacho mano mana mpaka magore Nairobi. Ero kamano. Wacho ni storo za jaba. Yes. Okay. Kaka William Ruto kuma dire ni sirikande to setimo kang kendo waneno ka gik ma influence economy duogo piny lakini koro bende ofuku japiny bende nwang'ie lokruok. Ben moro neno kama to usuru moko finance bill 2024 bende biro ka gik mamoko ma bende japiny ikorene.